Nyako Ramogi Ajuanga kamora mora maintiere erokamana inya kuom tudri kodwa gi lak sechegi eneno weche manyien mag Migago mabende waikoni odiochieng' makawuono waikoni weche mathoth weche matimore mano e piny owacho mamalo kaachiel kod weche matimore e kor gwenge duto mapacho kae to mokwongo yud thund weche mabende wamiyo pek. Mwenye nyumba ndio anaagusha nyumba, kwa sababu hii nyumba iko na architect, huyu anafukuzwa. Engineer, structure engineer anafukuzwa kwa sababu hata kumulipa. Anafanya kazi na mafundi. Diario owitongi magie masira moro mar ot mane oluar e kar dak mar Waka, kaunti ma Kiambu. Od bura mamalo koro oseketo chenro mar yiero jogo ma idhi wala kaka jochung' od bura ma Afrika ma Ugwe kata East Africa Legislative Assembly IALA. Jodak e gweng' ma Akingli, kaunti ma Kisumu odak gi luoro mar kech bang' ong'eche monjo puothegi kendo. Machiegni akwayi mar mondo mi ibed koda nyaka e giko mar chenro ni. Nyinga Joyce Oduori. Nyalo tudri kodwa kokalo e namba mar ote machuok kama en 23600. Facebook kacha iyudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bendi biro yudo wa kacha Ramogi TV. Wachako kod masira mabende otimore otieno ma piny orugodo kawuono, kama bende ji ariyo oyangi ni owito ngimagi toko dorofa moro e kar dak mar Waka e kaunti ma Kiambu rombore piny otieno mane piny orugodo kawuono. Dichuo kaachiel gi jaode mane oriko nitiere odno emose yangi ni ne owito ngimane. Ma timore kinde manok kende tok odorofa moro luara e boma ma Nairobi kendo nonego ji 3 odiochieng' manyoro. Kunua alinunua hii plot. Na hii nyumba imejengwa nikiona. Hata huyo mama aniogeresi kwa sababu alifikiria mimi ndio namuita kwa kazi kwa sababu I'm in building industry. Actually I'm in architectural design. I'm a designer, I know the council. Wamekuja hapa wanapeana pesa, nyumba inajengwa. It's been condemned quite a number of times. My brother, the other brother na bibi yake ndio wako ndani sasa. Kwa hii nyumba hapa ni kwa mama mwenye hii boma yote. Hao walitoa safely. My sister amepelekwa hospitalini akiwa aoni kwa macho imeingia whatever. Nikiwa in the building industry, mwenye nyumba ndio anaagusha nyumba, kwa sababu hii nyumba iko na architect, huyu anafukuzwa. Engineer, structure engineer anafukuzwa kwa sababu hata kumulipa. Anafanya kazi na mafundi. Akiambiwa kama ni waitorofu inatakikana, food is not a professional. Anajenga na waitwero mahali inatakikana wa 16. Kwa hivyo nyumba kuaguka si mchoraji, nyumba imechorwa na architect properly. Nyako Ramogi Ajuanga mano masira maleta inya to kotudore kod masira makamano watudore achiel kachiel gi reporter marwa Edwin Okotha. Mano watudore kode e yor simu mar mondo mi olernwa matuta ni to ang'o matimore nyaka sani. Edwin Okotha, kinyalo winja gi sani ka intiere kaunti ma Kiambu kono. Nyaka sani chenro mag reso jogo maponono nyaka sani podi omoko e yodno mano ruombore piny ochopo kanye. Edwin. Erokamano inya Joyce, awinji maber mana kaka iwacho no wan gwenge mar Waka kaunti ma Kiambu iluongo ni Joyland. Ene kama ne otoluar e piny kendo gotieno ma piny rugo kawuono noluar to chiko otieno. Omiyo sama wuoyi kodi ni ka en ka piny okwe onge gima timore nikech bedo ni ot noluar gotieno kane onge ng'ama gede iye nyiso ni onge gima dibed ni pod imanyo ne joma nyalo bet nokwame iye kanyo. Kata kamano ok olwar e ot moro moumo chutho. En ot matin mane od mabati moro maero emiwacho ni emonege wuon odno gi jaode.
ot moro bende olware kendo manie bathe kanyo ma iwacho ni mar min-gi mabe odiyo nus mare, obanjo nus mare. Manyiso ni koro sama wuoyi kodi ni gima timore malich en mana joneno mobiro neno gima notimore ni aneno obila moko achiel ariyo adek bende moluoro ka matemo ng'iyo ni arita maka obet maber, to be gi jo Red Cross mabe aneno ka ni machiegni gi ot manodiyore to mabe manodiyore nus no, to ot mane iwacho ni ji ariyo gi olalo ngimagi to en ot manoumore chutho nikech gorofa ni en gorofa manochopo gorofa mar 6 to pek mare ka olwar to obanjo odno motero nyaka piny. Gima daher ng'isi bende ni wawuoyo gi jodak maka giwacho ni gedo odiochieng' manyoro notimore mang'eny ahinya, kendo joma ne tiyo kae ne gin kwan mar joma ng'eny, manyiso ni en mana kuom hawi ma wanya wacho ni hawi maber, nikech dino lwar nyoru odiochieng' sama ne gedo makamano dhi nyime, to dikoro wawuoye kwan mamalo ahinya mar jok mohinyore. Kiparo bende ni odiochieng' manyoro ne wan Kasarani kama bende ot moro manochopo e gorofa bich nolwar. Tiende ni koro kipimo Kasarani gi kae, Kasarani ne nitie jolweny gi kifaru mane temo ng'eyo, nikech ne pok ong'e ni ji 4 ni kanyo, to kae to piny oling' nikech ol mukore gotieno kama funde nosetieko gedo manosedhi ot, mak mana jok manoyudo ka ninde ot manobanjono ema koro olalo ngimagi, kendo koro en lit mantiere momako familia makani ka gitemo ng'iyo ni to ang'o ma ji nyabet ni nodhi marach. Afisas mag National Construction Authority bende osechako chopo ka gitemo kolo mos gine ni to ang'o manyalo bet ni nokelo masira machalo kama. Koro okang' mantiere ni ibro many jok mane ochung' ne gedo ni, giwuon odni, mondo ka koro otem ng'i ang'o manyalo bet ni nokelo masira machalo kama. Joyce, mane e chal mar kaka ka en koth chal mabiro matek ahinya, omiyo aneno ka ji chako dar e fwambo ringo nikech koth biro, to kata kamano onge gima timore kaka mar kolo kaka mane timore e gwenge ma Kasarani odiochieng' manyoro. Joyce. Erokamano ahinya Edwin Okoth kowuok e gwenge mar Waka County ma Kiambu. Ang'e ni biro medo luonwa chenro makamano matuta mondo ilernwa chal mar wacha gimomiyo ot makamano ne nyalo bedo ni oruombore piny. To bende en wach malit ahinya ni nyaka sani oseyangi ni ji ariyo owito ngimagi, to ji ariyogo en ng'ato gi jaode. Nyasaye mar mondo mi oket chunygi kamokwe kaachiel kod familia margi bende gibedo kod chuny mar horuok e kindegi magikale mateka. E weche mamoko en ni yiero mar jood bura mag Iala ong'weng' Weche e od bura. Chenro no otelie kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ka koro itaye kod jalup karan mar od bura Jeremiah Ndombi. Kweth Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro dhi kelo theka e kind jok mochung' kochopo midhiambo. Wadhi achiel kachiel nyaka e od bura mar mondo mi watudre kod Walter Nyambaga mosebedo kaluwo chenro makamano. Walter, kinyalo winja ka intiere od bura kanyo, chenro sani ochopo kanye? Erokamano Joyce Oduor, mana kaka isewacho ni e kinde ma dhoudi kaachiel kod udi ruombore Nairobi kaendi, chenro mar yiero jogo madhi od bura mar Iala kata Afrika mokelo kanyakla Afrika ma ugwe ogweng' weche od bura ka kendo nyadi machielo kendo en odiochieng' mar tarik 17 manochan ni thek dhi bedo e kind jogo molap dhoge ndogne komaket kod manoendo nyaka ne piny ru. Chenro osebedo kadhi nyime kaendo kendo jo od bura go endo moko mochung' osene ka ilo kode gi kuonde gindi ka lombo ganda mondo lutnegi ombulu, mak mana nyaka sani moko to chal ka gima ok osebiro yie ka igeno ni kochopo dhiambo duoko nyalo wuok. Chenro mar luto ombulu no gweng' wech kaendi kotelne koda spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula kod moko kuom karan matayo chenro niendi. Gie seche gendi ayudo ng'at manogo ombulu mokwongo ma en jaod bura malego Samuel Atandi Meli machiegni Ramogi TV ka mondo ikono ni to iluto ombulu, to tok luto ombulu chenro ni chalo nade mheshimiwa? Erokamano ahinya Walter kuom nafas thuolo ma imiya mondo atwag gi jo thurwa kokalo kuom Ramogi TV. Adwa ni awach ni ane ma kuongo go ombulu kaluwore ni iluwo kaka constituencies ondik gi alphabetical order. Koro Alego chakore gi A. Koro an achiel kuom joma nyokwongo. To adwa na awach ni go kura odhi maber nikech wan gi ballot papers ariyo mar jo Azimio to kod mar jo Kenya Kwanza. Koro jo Kenya Kwanza nigi candidates 15
to wayiero candidates abich, to ariyo nyaka bed joma mine. To wan korwa koni wan gi jo-Azimio wan gi 12 to wayiero 4. Gima neno motimore maber ni kochakore nyoro joma dwaro kura nyo bedo kodak od bura kae kendo nyo giloso kodwa, nyo giserowa, gilomo kodwa kaka kikundi kaka wan jo Nyanza, gilomo kodwa kaka jo Nyanza, giwachonwa kaka gidwa mondo wamigi ombulu, jo piny madiere, jo piny ma western, kamano omiyo kampen odhi maber. To gima nyalo wacho en ni kampen mwatimo kae ok otimre maber kaka pinje ma kaka Uganda kata Tanzania. Tanganyika joma dwaro kura no imi nafas to gidhi od bura kucha to giloso. Imi gira kabich giloso kendo giuso share margi. Wan korwa koni candidates biro loso kodwa ikokas. Aparo ni next time neber kawa miyo gi nafas gibiro od bura to giwachonwa kaka gidwa dhi telonwa East Africa. Weche miwa kapok awe idhi malingling moko ne nyiedhore ni chal ka gima od bura kata duond bura mar ODM to koda mano mokelo kanyakla riwruok mar Azimio wan Kenya Alliance nitie kaka omiyo temo lombo mondo oluto ombulu konindo kumoro. Ma en adieri koso kit kacha ng'ato lombo ja od bura mondo mi olutni ombulu? Yes, ing'eyo kura ni en siasa. To nitie gik mang'eny mabe warango kaka jochama. Odoro ni kawalingo konchiel to konchiel no dhi wuoknwa miwa political capital maber. Omiyo mago gin achiel kuom kokases mane dhi mbele kendo gwan gi jotendwa makae ni kaka na wawinjre ni wago kura mondo wayud kaka wa achieve political capital i siasa mwago sani mar iyalani. Erokamano. Mheshimiwa, erokamano kuom yo mathoth. Joyce kiyiena kuom dakika achiel kende kamenda kawo pach Mwalimu Rero mabende oluto ombulu marito oluto ombulu nikech pok wachope K ma en Kibra. Mheshimiwa, iluto ombulu e tielo mokwongo kaka ja od bura maseche moko dhi yiero jalno madhi e od bura mar Yala ahinya to pinjego mago mag Tanzania tok pacho kaendi iluto ombulu kendo osebed ilombi mondo iluto ombulu koso binde nitiere kit kaka un bende orungu ni mondo luto ombulu nyakonchiel. Ka wan gi miluongo ni demokrasia, omiyo wan kaka jo ODM gi Azimio wan gi jowa matene chama waka. Koro ng'ato ka ng'ato neno ni to kuom joge monyiedhore oko ng'at mane ma osekonyo patiwa kata mwaparo ni dhi konyo patiwa elejiko mar East Yela. Koro mane kaka waluto ombulu karwa. Erokamano. Mana kaka nasepimo ni chenro ni endi pod dhi nyime ka endi ber king'eyo ni Kenya Kwanza ni kod ji 4 magibiro miyo thuolo mar telo ne chenro ni endi mar dhi chopo Yala kaachiel kod Kenya Kwanza ni kod ji 5 kaka Azimio la Umoja ni kod ji 4 chenro ni endi luto ombulu osechako dhi mbele kendo nyaka chop seche gendi gisego kang mak mana ni pod wantiere ka mar biro chako cholipono ni nitie duoko moko ma wiye moko mosewuok kwa buru mondo wapimni nikech Ramogi TV podo yaro bade kendi kendo wan wangi nyakora mga jwangi thuolo ni endi aduoki nyaka sudu kachiel mondo mi yud weche ma pod Ramogi TV oyiko ni gie seche gene Joyce. Kama na inya Walter Nyambaga kiwuok e laru mar od bura kanyo kama bende chenro no mar goyo ombulu ne jogo ma olap dhoge ne ndong ne komno mar od bura ma Yala pod dhi nyime. Weche makamaga ng'eyo ni biro kelo ne joneno magwa e weche wa manyien mamoko mag odiochienga makawuono. Ka wadhi weche go mag somo nyakwa Ramogi Ajwang' en ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu igeno ni dhi chopo e romo mar jotend sikunde mag sekondar mag counties ma Kisii kod Nyamira e nono weche mag somo. Machogu dhi romo gi jotend sikunde go kaachiel gi jo arita kwe kotelnegi gi county commissioner e skund sekondari ma Kisii. Thor mar wach en nono weche somo moloyo to kinde ma jopuonjre chano timo penja madongo. Watudore achiel kachiel gi Crispin Otieno ne ler mar romo ni. Crispin, kinyalo winja nyaka sani romo makamano chopo kanye? Jatend migawo mar somo se chopo kose podi entiere yo obiro kono? Crispin. Awinje yo makare mana kaka wachono antiere e skund sekondar ma yawuoyi mano ma Kisii kama odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung'ne e somo Ezekiel Machogu dhi timo romo dakika machuok kochakore sani kaachiel kod kodhi rado kod jotelo mag skunde mopogore opogore mag primary mawuok e kaunti ma Kisii kaachiel kod kaunti ma jirani mano kaunti no ma Nyamira. Nyaka sani
jo puonje kata jotelo mag skunde mopogore opogore rito jatend migawo no mondo chopi ma inyiso ni ikruok osebedo yo makare dakika machuok nyaka motelo ne sani angne oradgi angne wane machogu ka donjo kama ala nyisi gino matimore magi gin moko kuom jotend skunde mopogore opogore mochopo ka kinyalo neno mantiere kar bele office ma skundni mano en Director of Education ma county ma Kisii kachiel kod nyawadgi ma county ma Nyamira. Wan gi nyaka jotend obila ma chopo e skundni ma bende dhi timo romo kod jatend migawo ma somo mano Ezekiel Machogu. Malingling wachore ni thor mar wach mamiyo Machogu nitiere e skundni rado gi jotelo kachiel kod jotend skunde mopogore opogore e kaunti ma Kisii kod Nyamira en mar keto ikruok makare ne penj maduong' machakore wige machuok kochakore nyaka sani. Omiyo mane momiyo ji nika jirito gisiso jatend migawo no chopi ang'ne giwinjane ni owachang'o kalore kod weche mag skunde. Mana adwa ni mondo alos kod moko kuom jotelo ahinya ma ochung'ne jotelo mag Kupet ma kaunti ma Kisii ginyiswa ni gin gi paro mane kuom romo ma jatend migawo Ezekiel Machogu timo. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie kwa kiufupi tu mkutano huu wa leo baina yenu na waziri wa elimu Ezekiel Machogu ni umuhimu ni? Asante sana Crispin. Tulialikwa hapa kwa sababu kwamba CS anakuja. Tulialikwa hapa kwamba CS anakuja na anakuja kuzungumzia mambo ya mtihani. Nia yake ni kuhakikisha kwamba amehamasisha kila mtu kwamba tunataka mtihani safi. Hatutaki wizi wa mitihani, ili watoto wetu wapate alama ambazo ni zao, zile ambazo wanaweza kupata, kwa sababu tukipata wizi wote wa mtihani unaleta changamoto kwamba watu wanaenda kufanya taaluma ambazo hawaziwezi, na hao ndio huwa wanaleta matatizo katika kazi zao baada ya kuingia kwa taaluma ambazo hawaziwezi. Kama viongozi wa muungano wa Kupet County ya Kisii, mnaona matayarisho yako vipi kuhusiana na kufanyika kwa mtihani huo wa kitaifa? Tayari supervisors na invigilators washatambuliwa, wanaendelea kufanyiwa training kwa sababu kwa gatuzi kama Kenyenya, Gucha walifanyiwa training jana, leo wamefanyiwa Nyamache na Sameta. Kwa hivyo ninaona maandalizi yanaendelea vizuri. Mashule pia yameambiwa yakaandaa madarasa vizuri. Sasa kila ambacho kimebaki ni kukutana na waziri wetu aweze kutupa mwelekeo mpya ambao utahakikisha kwamba tumedhibiti mambo ya wizi, kusikwe na wizi wowote wa mtihani, ili kila Mkenya apate haki katika mtihani huu. Hebu zungumzia kiufupi kuhusu matayarisho ya shughuli hiyo. Matayarisho ya mtihani wa kitaifa kwa walimu vile vile wanafunzi. Kwa mwaka huu kila ambacho kimenishangaza kidogo ni kwamba shule nyingi ziliweza kumaliza syllabus kwa muda unaofaa. Zilimaliza hata muhula uliopita. Licha ya kwamba muda ulikuwa mfupi, na walimu pia walijitolea sana wakahakikisha kwamba wamemaliza syllabus kwa muda ambao unafaa na wanaendelea kuandaa wanafunzi vizuri. Nina imani kwamba mwaka huu kuna uwezekano mkubwa kwamba matokeo yatakuwa mazuri zaidi ya mwaka uliopita. Asante sana. Asante. Mano Laban ouko mano jatelo mochungne Kupet County ni Makisi angne walos kod kendo bange kanyo tok ka jatend migawo mochungne weche somo Ezekiel Machogu osetimo kod giromo kendo bange kanyo angne jatend migawo no twak kod jofwambo to ka gisetiko romo ma giromo kod jotelo mopogore opogore sekta mar somo e county ma Kisii kachiel kod sekta ma kachiel kod county ma jirani ma Nyamira. Miyangne watudre kodu kanyo to kang jatend migawo no osetieko timo romo kodgi kang gitwak kod jofwambo skundni ma yawuoyi mar Kisii. Erokamano ahinya Crispin Otieno kowuok e kaunti ma Kisii kama iluonwa chenro makamano motudore kod wechego mag somo. Nyakora Ramogi Jwang bende dagom mar paro ni jatend migawo mar somo mano Ezekiel Machogu bende oselimo kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono e chenro maket kod mano gi mano ma Kisii. Ahinya to gi sani ni e higa ni piny Kenya biro bedo kod penj adek, mano penj mar CBC, KCPE kachiel kod KCSE ma jopuonjre duto ikore mar timo higani gi kanyo. Yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo e chenro ni mar weche manyien mar Migago e kaduoga mi weche manyien mamoko. Kik idhi mabor. Hello,
my name is Rahama Mathamia and I am the current Miss England 2021/2022. When I won, there were a lot of people that were upset because it just didn't make any sense. You don't look at me and think I'm representing that nation. I was telling my family, it's nice to see yourself and your own people. But when I get Swahili, you understand, and they understand the culture, the heritage, nakula chapati, na stew. I'm British, but I'm also Kenyan. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Juang e chenro mar ngoma owake. Wuok tich, wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Reggae owake. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, wateri e golo machon. Tich abich, Sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic, ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Naitwa Robert huko Igo, nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Yenyewe ni furaha kubwa. Ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Mchezo wa Shabiki ni ukweli. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyako Ramogi Juang e weche manyien mag Migago kama wadhi nyaka kaunti ma Kisumu kama jopur modaka e gwenge kod alwora mar Kingli mayudore Kisumu North Ward kwano lala kaluwore gi monjo makinde ka kinde mar bimbe magiwacho ni ketho cham e puothegi. James Okoth ne olimo gwengego kendo wariwre kode achiel kachiel e wiler mathoth. James Okoth, jo Kingli wacho nang'o kotudore kod monj makinde ka kinde mag bimbe? James. Joyce, midhiero osebedo ka kuom kinde buora kendo ywak osebedo ka kinde ka kinde kalore gi monj ma kagi kacha mag bipe. Sasa magidonje puodho to giweyo ka giketho cham, gikawo nyaka gwen, giketho gimoro amora manyalo miyo jodak makae bed gi geno moro amora mar dhi maber kolore gi weche gi mag pur. Kata obedo ni alwora ni yiende nitie, gipidhe e yo makare, auche nitie maringe e yo makare, kor lwasi bende ber e alwora ni kendo giyudo koth e yo makare. Antie ka gi moko kuom jopur mondo mi wariwre kodgi gigiswa to midhiero mage magibet go to kinde ka kinde ma monj makama otimre wegi gilal machal nade. Ang narwaki jaduong' ang ichak na gi nyingi ngiswa to lal mane ma iseyudo kalure gi monj makinde ka kinde. Erokamano ahinya, gi nyinga giluongo ni Jekonia Njaga Rombo. An ajadak maka. Asabedo gi sida malich ahinya. Apuro, aholo pesa mwapuro godo mamae puodho to onge konyruok. Wasebedo ka waywak, wayiero jotelo mako dhi higni 3. Jotendwa ok nyal konyowa. Kata sani wadenyo, onge kony. Nyithindwa makata mantie kaka joluo mondo bondo ne ni to kama ji ywake ni, ng'ato ok nyal ywak nono. Oywak ni kech odenyo, gigo tamowa chiemo. Jotelo madongo bedwe ne piny kaka jotendwa mondo ung'i ni to oganda maywak ni inyalo konye nade. To ka ok wajoluo koro kar wadhi ywak ni ng'a? Ni wayierou ka waherou.
konywa uru twadong nono onge chiemo kata sani nyithindo koa e skul beta piny kanya yathi beta omodho pi to lokoro dok e skul kata gimi puonje onge yathi ofuo nikech ok onyal winjo puonj konywa uru waywak ahinya konywa uru kamano nyiswa chandruok ma in bende bimbegi osekeloni. Nyinga iluongo ni Jeno Ginga, adaka Kinglika. Bimgi osebedo ka hinyowa kabisa. Olemo ok wanyal pidho, gwen ok wanyal pidho. To ka ing'iyo to pi wan go machiegni mwanyalo timogo gimoro amora, yien wan go, lwasi be wan go maber, koth chwenwa. To gimoro amora mwanyalo loso onge. Kwapidho gimoro to en mana riembo bim. Samoro kiridori mwalo, iwe dhot nono, kiduogo to iyudo ka bim nosedonjo e ot mohadho nyaka chiemo. Koro kaka wakonyre onge, te wakwayo sirikal mane wayiero, MP wa, to moloyo MP wa, to gi jatendwa Samoei Ruto. Yie utim matek mondo ukonywa nikech onge kaka watim kech negowa. Gimoro amora onge kata kaka wanyalo chiemo nyithindo dhi sikul. Otamowa, mae midhiero momakowa ahinya. In be nyalo nyiswa to sama bimbe gi omonjou en okang' mane mukawo, to sama gimonjo e yo mane, gibiro nade? Erokamano, an Magdalene Ouma Kajumbo, an awuok e Akingli village kae. Shida ma wan go en mar bimbe. Mama kadhi nindo to make sure ni sa 11 osechung'. To chung' koting'o rujre e lwete, ochung' koting'o kite gorogoro, odhi ge puodho. Kwadhi to yudo ka bimbe opong'o puodho. To koneni ni in mama, nyaka sami chiewno, nyaka irwak long, tirwako top, tirwako gudu, konyalo paro ni in baba. To kidhiro rujre, bim ok nyal ng'eyi kata ni in ng'awa. Bim ketho oduma ma kama golo gunde 4, bim chamo te. Bim fwenyo nyaka njugu mipidho e oduma, ochamo te. Bim ng'iyo oganda mipidho e oduma, ochamo te. Bim dhi ng'iyo kuta mikete rabuon, ochamo te. Bim ng'iyo bathe kon gi kon kumikete omuogo, bim chamo te. Bim odonje dala, olembe te mwapidho e dala, ok wanyal bedgo aina olembe te. Bim chamo ma en opoyo rabolo ang'o, bim chamo te. Bim donje jikon, bim chamo gweno moro amora moyudo, ochamo. Koro wakwayo sirikal gi jowa mane wayiero, konywa uru, kara wan ja Kingli village, kech nego wani to watiyo matek, wamanyo kaka mondo wapidh giwa mondo mi wabed gi chiemo moromo, mondo nyithindwa ochiem, to ok wanyal bedo go, sani wan kech, wakwayo sirikal, konywa uru, wakwayo nu konywa, wan matek, ne wapitho, wageno ni wadhi yudo chiemo, to waonge gi geno koro sani nikech le osechamo, le mar bim bong'er, osechamo mutieko te. Erokamano, jatelo ka watieko, nyiswa ni to paro mane ma uparo kaka jogweng' ni kapono sirikal ochwalo kata kaponi kony moro biro, en ang'o minyalo tim mondo neni ogeng' midhiero machalo kama? Gi nyinge na Nikanor Dongo Bodo, an kaka jakom mar Kingli Farmers CBO. Kony ma sirikal nyalo konyowago e midhiero mar bimbe ni en ni ka gilosonwa kamoro kata ka ginyiewo kamoro, location moro kata ka 9 acre kata 4 acre, ginyalo gero perimeter wall, to kaka ne gikelo chiemo cha to wambe koro gikelo ne gikanyo, to gikawo gikanyo achiel kachiel ka gitero gi, nikech ka pod wamedo bedo kodgi ka bim nyuol, en ng'ama chamo banda, to samo chamo banda no, odhi ochako mako kendo mana ich, samo mako ich no nyuol, konyuol wan gi chandruok. Erokamano, nikech Joyce, pod wantie ka wadhi mbele gi loso kodi jopur e alworani, kendo wageno ni e sechewa mabiro mag weche manyien, wadhi kelo ni weche ma jo gweng'ni, ahinya to jopur makae kale e seche mabiro. Joyce. Erokamano ahinya James Okoth kowuok e kaunti ma Kisumu, kendo wantiere kod geno ni duola ma bende ochung'ne mago le mag bungu mano Kenya Wildlife Service abiro neno ni gikonyo jodak e gwengego mag Kingli mar mondo mi bimbe makamago owe thago kata owe ketho cham ma bende gisepidho, ahinya to oduma ma bende giwacho ni bimbe makamago ketho. Nyakwara Muge Jwang', aneno kanyo ka en mana dakika 30 tok sa 7 mar odiochienga, gi kanye machopo godo e giko chenro mar weche manyien mag Migago. Kata kamano weche manyien mamoko podi ibiro yudo e weche wa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono, obed ka gi kacha ang'ich welo kachiela kod oimore. Wadwa kawo yueyo matin. Nyakwara Muge Jwang' kaka pile wabedo kod chenro mar Kuku World Cup. Odiochieng' ma kawuono Kuku World Cup
ibiro takanyo kod Ochieng Emmanuel mabenda neno ka ikore makare mara kelo ni chenro makamane. Imedo mana kete e Ramogi TV. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar corona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. 10 bob ashu kinde ekomi abar ikomi mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na